en achiel kuom yawuot Luo maseche maloso to piny ling thi mar mondo mi giwinj ginero ma giwacho kundo ye kuru temo sekete lwete noweyo ka lokruok nitiere jomoko bende pogore paro kod wach mar lokruok nero mano momiyo akele twak nero mar weche manyien Lolwe TV achiel higni 10 kadhi nyime ka piny Luo geno kumo ka neno pile ka pile nyinga en Harno Tindo kaka pile owacho ni live to kod muluor Dr. Evans Odhiambo Kidero kiluonga ni former governor luonga ni first governor Nairobi County to nikech sani bende ne ngweche mar bedo governor ma HOMABAY County odhi bedo koso kodhi bedo oromo koso kodhoro mane penjo mapenji e social media platforms mawa nyinga en Harno Tindo machiegni to nikech ne dwaro mondo mi wakele kene tiere kar kairi first governor inade jadom Ankar Harun amor kuom rwak hago to amoso jothuro duto nyikwa Jwang joromogi duto ni oyawre kendo warwako gi e twak makawuono. Erokamano yiena mondo amosi gi dombo go ni happy new year. Chako higa maber? Ochakore maber wagone Nyasaye erokamano. Yes. Achiel kuom gige koma timore sani mano chakore nyocha kai tarik 21 en wach ni mar kizungu luongo ni enhanced voter registration tingo malo ndikro kaka jogombulu okang'e ni wachak goyo torch e chien kacha chande bende tielo mokwongo dhano ndikre yo makare to king'iyo gwenge makelo hinya Aro ni aparo ni iga 2017 jo gombulu ma Nyanza mangima ne milion 1.97 1.97 million. Yes. Kato nyecha waparo ni this enhanced voter registration no winjo wandik ji nyecho the first round nyecho winjo wandik ji 1,160 to no ndiko 32 kende ama ni wachopo mana atamalo pirario mar mia kono ne okwatimore maber kabisa to be wang'eyo ni nitiere nitie joma onge gi ID koro ginyaka ombulu to nitie joma nigi ID masani chiegni ID maninda kuom registrars magwa e county wa gin chiegni gin 20,000 koro wacho ni jok ma poko manose ng'ado ID to poko dhi okaw ka register odhi okaw mondo ging'ado ombulu to be nitiere jok ma me poko nigi ID to poko kaw ombulu gidhi kaw ombulu nikech en ndalo ma kende nikech wan gi thuolo mar yiero Raila Amolo Odinga kaka mondo bed president waserito higni 60 yiero mar MCA yiero mar MP yiero mar senator yiero mar women rep gi yiero mar governor e counties wa kata kuonde moaye mane nyalo go gi ji matin to mondo mi wayier Raila en wa compete e Kenya mangima miyo jo wanyaka wuok te kaka nyalore joma nyalo kaw ombulu okaw ombulu joma poko kaw kipande okaw kipande mondo ging'ado ombulu adabiro kodi wach mar yiero miwacho ni sani wang'iyo gima duong' ahinya nikech muluor Raila Amolo Odinga ochung' lakini kapok obiro kanyo nyaka wang'i kuond manok wadhi maber e thuolo manokalo chien chande kore kwang'indo rode magi mwadhidino kwadhi nikech atamalo manoyudo kaka piny Luo ne ni piny sana jaduong' kar kanyo mane wakier godo manyaka wang'iye maeri mondo mi wadin buchego wakaw ombulu e kar rombwa gik makario notimore mokwongo chiefs nobedo involved bang'e ahinya nikech jochive to gi mirukni to gi ruodhi to gi jodong gweng' milango gi gine ma ging'ega jok man gombulu to ne nenore ni mana kakoro ne dhi gik eka nong'iski mar ariyo wan ka nwatimo road shows nwatimo na road show e Lam to jo piny nie e pinyie jomoko onge radio ok winj radio seche moko gitiyo matek gionge thuolo ma winjo radio kata neno TV Arun ma utie ok jin te neno te koro dwaro ni nyaka wadonje iye nyaka wasos mwadhi pinye iye wasikre e pinyie kabisa wachal pi mawuok e soko mondo mi ji owuogi kato mar ariyo ji nyalo bedo ni ok ong'eyo giwacho ni kata ka ok ago ombulu to ibi yier ng'ato to nyaka ji ng'e ni ma wang'iyo pogore gi machon kande ging'eyo unyaparo ni kuom higni 60 mosekadhogi ginene 2007 noma Raila 2013 nomaye 2017 bende nomaye
to ma koro ne gimosre gi gowadgi matin ma Uhuru Kenyatta ma gitiyo kanyakla achiel gisekelo kwe wan gi thuolo maber to kaka kura ma president egoe e Kenya mangima nyaka jowuogi mamagwa mabed mamalo kore ka jomoko kanyalo pong'ono. Seche moloso mondo minyako wuog oko mama wabed mamalo un kaka jotelo neno ka thuolo manokalo chien jotelo ma HOMABAY noriworu kamoro achiel kendo nong'iyo gik moko kaka onego timo ng'ama ne nyalo golo mare moro matin bende sani ma gima uchano mar timo koso ne usetimbe useromo kaka leaders ma HOMABAY? No, pok waromo to wang'eyo gima winjo watim ma kaka wan gima wasebedo kwatimo ne kwadhi wan gi wards 40 to ward ka ward kwadhie joma warumo kuongo losogo en chiefs ga assistant chiefs jo mirukni to gi ruodhi wang'e kaka wanyalo tiyo kodgi wang'isgi ni kaka nyalore ama wang'ni berni wang'ni okelgie e wachni nyime motelo gima ber taparo ni ng'ato ka ng'ato mondo donje gwengi nikech gweng'we ming'eyo maber gweng'we ming'eyo jok mapok onwang'o ombulu gi joma pok onwang'o ombulu wawewa loso ing'eni jomoko gin lose ma giloso to gima gitimo onge wabed ni wan gi tich moloyo dhero. Gavana Saibu wacho ni wabed gi tich moloyo dhero ne jomoko samoro wadhi e kor gwenge mawa okija siasa matin ing'eyo maber ni kapo ni chung ta bende chung tadhi tanyiso joga ni wagura gocha ne Moluor Odinga okauru kura ne Moluor Odinga to kok wadhi kodi to samoro ng'at moro moheri kanyero dhi pinga ni gima wuod jon wacho kata gima wacho ni gima ok nyal yie godo in bende kidhir jogi kendi to gibende joga nyalo pingo jogi ang'amo no makore lwetu kamoro achiel to dhu los kod jo HOMABAY as a team to kone wachung kan gi ng'ane waweyo ma wathenge wamanyuro kura ne jakom to mane gima wacho Arun ni mar jakom duong' molo marwa mar jakom en abur marwa matino gi tapuoyo but machen wuotho kamoro achiel ma be nyaka wuoth kamoro achiel kendo wabro wuotho kamoro achiel kamano tire bura musechano wabro chano machiegni kamano. Daktari nitiere gik moko mane timo in wuon kepo mokwongo chande idhi kod gi nyime sani ni golo gari mane wuotho ni loso kod ji nyakalondo moko bende ni gimichano timo tang'o ma in idhi timo mopogre kaka Daktari Kidero mopogre kod an kaka Kidero wacho ni wawuotho waloso gi jotelo waloso gi jopuonj waloso gi jok manyalo konyowa. Mar ariyo wabro golo wantiere gi mtokni wantiere gi public address system wantiere gi trailer maduong' mawuok mabro konyo to mana kaka wacho magi ting'eni wuotho mana ndara kendo gidhi e chirni giloso gi ji to nyaka wadonj nyaka osuos mwadonja e piny emogo wabro timo gi jowa mwatiyogo nyaka wuoth mwadhi mwadonje e piny an kaka Daktari Evans Odhiambo Kidero bende aikora mar wuotho gi joga ka keto trailer e yo kendo walando mondo mi wane ne gik moko odhi makare mano pacha mano paro mwacho kod Daktari Evans Odhiambo Kidero first governor Nairobi County kendo sano chung mar bedo governor e HOMABAY County gima nyaka wang'wa penje tang'o miwuok town kiduogo dala gima jomoko mapingo dwaro mare bende osebedo ka pingo live e chenro mari matwak e weche manyien #Kidero Lolwe TV. Daktari sani wacho ni dhano wuok to king'iyo pattern mar gokura e Central king'iyo pattern mar gokura e Rift Valley paka se host MPs mathoth moko e Rift Valley ginyisi ni nitie biching mok ginyal biro radio gene giga kawo kura ne jogi giseng'eyo ber matelo chalo lemo mamit be waseng'e ber ne Nyanza jaduong' mane tekne nikech pok ne wabilo telo koro ok wang'e mitne jo ng'wae piny madiere osebedo kode diriyo mokwongo ne gibedo kode igni 14 kato gichako bedo kode igni 10 koro en 24 jodiere nobedo kode igni 24 jodiere kendo koro sani ochako mede 10 koro dhi bedo igni 34 king'iyo skundegi gin skunde mabeyo nyithindo somo king'iyo osiptendegi gin osiptende mabeyo kidhi kuonde mindike tich to gin kikawo kata na joma ni university wawach ni admission en 80,000 ibiro nwang'o ka nusgi oa piny madiere ka to modong' kuom 80,000 jothuro biro ka bedo na 3,000 kata 4,000 kende koro gisewinjo mitne emomiyo nyaka giwuogi
hola te dhi mana kuno ging'eyo. Inya paro jopur kahawa kane nigi gigowi indiko ok chul, indiko bedo written off ok chul mana kuno. Mar kahawa mana kamano, mar pur en kamano. To wan marwa onge, inya paro kata hola mag niang'. Poko nikech pok wabedo gi telo. Koro miyo kwase bedo gi mobro onje kako bro onje ni. Ibro neno ka wiyo bro lokore. Jopuonj ne chwadwa kane wa somo ni imi chwadi nyisi ni mi blue band. Jomo sebilo telo. Ang'aw mono chwado piny lweny court mono ni miyo gi blue band jaduong'. Igi matimore apa ni Freddy Jakadongo noero somo moro ni ngima miyiero. Jowa noseyiero ngima mar bedo chien mar wacho ni wadak makati onge omiyo githagre. To mane puonj motemo puonjogi mondo especially unu joma nigi media, untiere gi radio, untiere gi TV, nyaka ukonywa, nyaka ulosi, nyaka uket programs mapuonjo manyiso jopiny ngima mabro bedo, lokruok mabro bedo ko bedo gi telo. No kang'eyo ne kara pesa moro nyalo kawo thuolo mari biwinj ngima miyiero. Waloso wach masani koro bedo mapek ahinya, wach mar Azimio la Umoja, weche mag Political Parties Amendment Act mabende nyocha nokalo sani ne Senate gi the second reading mare. Ineno nade kawuono ntiere oboke ka ikwayo mondo mi kama samoro ODM ntiere koda gimbi party moro kik chung'ie mondo mi jo Azimio winjre. Pachi neno nade jaduong'? Inya paro ma ok timo ok ne mokwongo. Kinde cha no timore ka ok ne chik. Kinde nak 2022. To kendo notimore maber. Mag weche noduogo kethore na bang'e kanyo. Apani kuonde ma koro wadoke mondo obede chik mar wuonruok moro kata gwenyruok moro manobedore kinde nak chande kik bedi. King'iyo democracies madongo machalo Amerika, inwang'o ka chon gin bende gin nagi parties mang'eny. To inwang'o ka ne giriwore matinde gidong' nagi parties ariyo madongo, Republican gi Democrat. Kata king'iyo Britain, inwang'o ka tinde gin nagi parties ariyo kata adek madongo. Kuri mapinyo bende nikech ka un parties matindo okidhore matindo. Uonge gi gima wazungu luongo ni critical mass. Ineno mondo chik okadhi kana mana kaka ncha wakadho the revision of the Political Parties Act. Nyaka parties moko ne bed kanyakla achiel ginene marwa parties manda Uhuru gi parties manda Jakom noriwore eko kadho. Aparo ni en gima ber kendo gima bro timore ni ubro kelo tich mayot ma ka gweng ma party moro teke to inyalo wene gi gine magiket ng'atgi ka machielo kaka thurwa kaendi onge party moro manyalo wa Mombasa kata ma Rift Valley kata ma Embu kata Meru. Nyakobed mana ODM. Koro it will be at different levels. Ayiera kodi bwana governor, but in kodano ng'eyo asesomo siasa matin mar piny mar Amerika. King'iyo to gido parties ariyo weche mag mibadhi mogo mag nominations gi kino siwuok oko. Ni ywak 2017 ni Sonko ni Yombo ene manolande. Ponono ni magi chich ni mago nyalo timo nomination. Ang'amo no mi thuolo mondo kar look party ni mari moro mondo mi jopiny odhi ogoni kura ekane mlo ni samora Azimio dhi to dino kora tero mar ng'at mar bedo chamo bedo maonge. Okapa mano kanyero bang' nyiro machuok ende live chendo mari mar twak e weche manyien. Daktari Evans Odhiambo Kidero kono siro wach mar loso mondo ipati odong matin kende penjo maro maduong'. Nito bende Kenya inyalo pim kod pinja moko ma kosomo sigandgi gisechopo kama Koyombo wod jonta koni hoyo an Haron to Yomba gino miuru Jesse nikech en emano Yombo live e Lolwe TV. Kachiel kawuok hotel Nero mar nyadhi mar Maryland manitiere Milimani Kisumu. Twak mari mar weche manyien wendo na en Daktari Evans Odhiambo Kidero, governor mokwongo ma Nairobi County kendo sano wuok oko mar manyo HOMABAY County kaka bedo governor mare. Daktari akaw yweyo mara samana penje ni to kawang'iyo parties gi ekimamawa to kod demokrasia moko maoko okinyal pima riyo gi joka noseyombowa to kari pod ywak pontiere ang'o momiyo in kapono ni chich ni ODM ok dhi kodi maber to mondo tami kik mondo mi chung kod party machielo. Harun, nyaka wachakre kamoro. Yes. Kata jogo be nochako mana kamoro eka gitundo kama gintie sani. Osekawo higni 300.
wan marwa kata mar ODM ka sani ka wan higni 20. Gik moko nya bedo ni pok odhi maber, to mondo ok nyis ni ok wanyalo loso gik bed maber. Inya paro kaka jakom osewacho ni in ODM wadhi bedo gi 4 methods mar nomination. Chon nyicha watiyo gi IBC list. To wang' ni IBC owacho ni parties nyaka tim nomination according koluwore gi chike mag-gi. To chike mag ODM wacho ni nomination nyalo bedo mar 4, nyalo bedo gi party ma wacho ni mondo ichung' ka onge ng'ama ochung' kodi. Or ka nenore ni in malo moloyo jomoko. Mar 2 mar delegates ma jokanyo no mag delegates ema timo. Kaka HOMABAY wan gi delegates 82,250. Mar 3 inyal time gi jo party ma jokanyo mantiere gi card mondiki. Ma HOMABAY wan chiegni 1,173 gi wiye kanyo. And inya paro kata nominations kotim ga in the past kata mane itimo gi IBC list, the turnout ok bed maber ga ahinya. Koro miyo wan kaka jotelo nyaka wang'is jowa gimomiyo ber mondo ng'ato bed jakanyo no mar party, nikech kidwaro ng'ati mondo yier to igocho ne nomination ni rite odhi election ma tarik 9 dwe mar 8, nyalo wang'o ni kare ne okuwuok mugocho ne modong'. Koro miyo en gima duong' ni jaka jiwuogi. Koro ka chon chande ni nyaka ng'ad receipt. Tinde tega simu. Hash 483 hash 036 no star 483 star 036 star hash. Ti idiyo tisebedo na mana party member. Eka wanyalo yiero jotelo mwadwaro. To ok wanyal bedo wacho wach dhero. Nwadhero to onge timo kata ondamo mwakaw mondo ket gimwadwaro uwinjire e party. Konono no kwai mondo mi iwene ng'ato emodhi ochung' kod otiko mar Azimio HOMABAY County. Inyalo yie? Luwore ka ng'ano oseng'isore ni jopiny ohere moloya. Pod abiro nabede party, pod abiro nabede Azimio. So long as ni nenore maber kendo ong'ong'ore maber ni ng'ano ema jopiny ohero kendo jopiny dwaro. Bwana Governor, yie mondo mi wang'idhi kodi in terms of gige kuma kwadhi mbele kode. Kantiere kuonde moko minyalo wachi ni ODM notimo maber e thuolo manokalo chien, kuonde moko manowacho ni ODM nokotimo maber. Sani eri singo osebed ka igolo ni nominations biro bedo mathuolo maratiro kendo madieri nitiere iye. Inyalo wacho nang'o? No, an gadiera mana kaka jakom nikech ok wanyal dhi oko kucho. Nwamanyo kura oko. To dalawa kaendi mibadhi mar kura timore. Nikech joka ok bi. Wazungu nowacho ni charity begins at home. Koro miyo kaka wadwa ni jakom obed president kendo nyaka watim gik moko makete ni gimo wacho ni wabro timo. Wachako time dalawa kendo wabro timo ne Kenya mangima. Adami thuolo mar mondo mi igol pachi kata comment gi dhombogo e gima iwacho ni political lineups manitiere. Siaya County iwacho ni chal ka gima yiero setim dhano rito machamo ma Kisumu County yiero setim dhano rito machamo ma kachiel kod Migori County bende. HOMABAY pok awinja ahinya. Political lineups makaluo ineno ka gin gik manyalo dhi konyowa kada nyalo medo kura ne Muro Odinga koso ginyalo dhi hinyo piny. No, I don't agree with political lineups. I think we're watching the Kizungu mokwongo. Yes. We're watching the Luo mokwongo. Yes. Hapa ni political lineups nyalo kethonwa yiero. Nikech ka oket ni lineup ni emadhi ting'eni jogo jite ok dwargi. Jok ma feel ni ng'at gi owe ma ok nomi thuolo mondo yier kande nyalo kelo gimiluongo ni voter apathy. Ich nyalo wang' dhi go kura. Koro gima timore hapa ni we thuolo mondo yiera ji, jopiny oyier ji maka ng'ato yombi, ka ng'ato yombo kaka dhi yombo HOMABAY to joma yombo mosa kata jogi bibiro miya lwedo. Idhi yombo HOMABAY.
jok mayombo mondo mi samosa kaka an bende kanene adhi yombo Homabay mano pache mano paro mar gavana mokwongo ma Nairobi Daktari Evans Odhiambo Kidero. Bwana gavana machal nadi ma Homabay dwaro? Gavana ma jatich, gavana man gi tudruok, gavana modewo jopiny, gavana modewo Homabay County. Inya paro ni jakom ema jotiyo matek mokel devolution. Inya paro ni Odhiambo Mbaye ema ne chairman mar KOM mane loso mar devolution. To Odhiambo Mbaye nonegi ne wach devolution, negi jok mane ok dwar. So Homabay ema nochulo the ultimate price to Homabay pok oneno ber devolution kaka owinjore gine kaka counties moko osenen. Joma nitie osetiyo kama gitieno wabro kawo wadhi go nyime nikech nitiere fuok kata pengo mang'eny e weche mag health. Osiptende ok beyo, gionge yedhe. Mano gima nyaka watim. Pi mine chiewo sa 9 otieno. Nyicha dhi kamoro, miyo moro wacho ni kata na miyo sani kata mine tinde ok mak kech maber nikech samo winjo gibed ni gitimo mondo chak Evans Kidero. Gitimo hera mar yudo nyithindo. Ma yudo nyithindo mondo chak Evans Kidero. To gin gisiwuok gidhi manyo pi. Gimondo kogwen. Wadwa ni mondo mine nwang' obed gi pi e dhot. Mar ariyo ECD. ECD en county mowinjo ger classes, emowinjo ng'iewo desks, emowinjo ndik jopuonj. To classes onge, kombe ma nyithindo bede onge, jopuonje onge contracts, kendo jopuonj ok chul. Makata sani awinjo ni pok gichamo msara mar dwe mar 10. Wamano gima bro timo. Koro in ka nyithindo ko bedo gi foundation maber. Ere kaka gibiro piemore gi nyithindo moa oko kata moa Central Province kata moa Rift Valley. Adena mi thuolo mar mondo mi dayo maneni saniri kwaro maneni ngata maneni Homabay County mondo mi ong'e gine remida timo ne jo Homabay. To kapok abiro kar kanyero yiena mondo mi ateri achiel kuom gigi komosebedi ka dhano wacho. Jomoko ka luongo aspirants temi chungo to awach gik ma gisibira wacho gite mondo mi iduok e comment ane. Jomoko penja ang'o momiyo iwe Nairobi kiduogo gwenge ma Kaluo. Harun, kidhi dalau nyichi tiyo oko tinwang'o ka od mama woyiech to be yuwi wete ni nitiere kanyo. Dangi wuogi dok kuma nyichi tiye tiwe ka od mama woyiech. Odong nyaka igere. Homabay oyiech. Dwaro wuoyi marandiga maratiro mungirore kan mondo bi oger Homabay moyiech. Achiel kuom jogi ko bende ma ichungodo wacho ni moluor Dr. Evans Odhiambo Kidero gik mise mako dhi maber ka intiere to kiwuok to gidhi maber. Ipano nego tudi koda gi rem mar kuondo ma samoro ni setele ma samoro luar kionge. Inano ka apani gima keto en standard mamalo ahinya. Koro miyo jomo biro temo fathni mondo bi nyaparo kuonde masetie. Smith Klein natie pod ok odhi marach. Glaxon atie pok odhi marach. Nation ne an jatelo maduong' pok odhi marach. Mumias nanwang'o kogore piny agere ma higa mokwongo manadonje ne en gi lal mar $1,500,000. Bang' higa mokwongo nwaloso $1,000,000,000. Kuom higni 8-9 manwantie kanyo waloso ohala moro moingo $1,16,000,000. Ochako mana gore piny higni 2. To gima notimore en ni joma nodonjo ne ok ong'iyo kaka inyal pidh niang' madon niang' ma niang' mondo obed maber nikech mondo regi. Ok inyal tedo kuon kionge mogo. Gima notimore ni ne giparo ni ginyalo tedo to mogo mitedo go kuon ne onge. Mamano ne ok ni rach mana timo. En mana ni ne gigolo wang'i kama nowinjo bede. Ok samoro jomoko ng'i jaduong' to wacho ni un sirni mag piny Luo monego bed ni kwasegolo oko kedonwa e battlefield to kik duog dala un koro gono mana jawasigu oko but gimiwacho winjore ni dala ukayiech samoro kinyawe nindo maber e grofa duogi dala kae mondo mi beni kale tagrok ni yes ang'o miting'o midatimo ne jo Homabay County maneni saniri mawacho ni oyo ma area agenda mari ma kapo ni donjo office Arun wan ga agenda iluongo ni 8-point agenda. Awacho namba 1 en gero osiptende, namba 2 skunde mag ECD, namba 3 wuoyo gi investors mondo bio gernwa factories
mar rech Kindu Bay, Homa Bay to gi Mbita, mar nas, mar rabuon eka bondo, sunflower malo Magunga, kochakore Aora Chuodho nyaka Tund Olero, kama factory nitie achiel maniang, kanyo nya bedo gi factories adek maniang, girego tan 2,000 kende e odiechieng', kanyo nyalo rego tan 30,000, kendo nitie jomoseikore manyalo biro. Gimachielo en ing'eni mana kaka wacho wach mar rech, ni rech ae namwa ka okonjo namwa, rech itero mana Thika. Onge tiende ting'o rech tero Thika, nyaka lose mana gi karwa kaeni. Mar ang'wen en weche mag yore, ing'e kaka yore chalo, ni neno kaka ne pi omuomo modonje dukni ginene Sindo. Yore ok beyo, to moko nitie mag county, moko nitie mag sirkal, moko nitie mag kura, moko nitie mag Kena. Obiro loso gi kura gi Kena to gi Kera mondo los, to luwore kaka iwinjori gi jogi. Nikech ka ok iloso kodgi maber, yien gejgi chon moromo magikete budget, to ok nyal timore. Mar abich en ere kaka wanyalo kelo hola ne mine gi kijende. Minwang' ka kijende man ga piko olo 100,000 to by the time utieko chule en 300,000. En atamalo 300 ewi 100. To kuonde moko wanyalo nwang'o negi pesa atamalo 11 ewi 100 kuom higa. Mine wagerne mine chiro, onge tiende mondo mine yware e lo ka gibedo. To magi gik ma jokum winjo tim. Kisomo weche mag Homa Bay, ni ranking mar Homa Bay, ichako mana gi chien. Nyeche neno mancho wuok mal recently ma UNDP, ni king'iyo jok ma tich gi dhi oko e bungu, wan emwa lead kuom counties 47. Yot yudo list ko chak gi piny kae. Yot wanwang'o ko gi piny kae. Ni wan ema ni ok wanyal neno bungu ma ok wadhi wagwome. Nyiri matindo ma teenagers mamako ich, weche mag iye, weche mag ayaki, nyao, mine ma tho ka dhi nyuol, nyithindo ma tho kapok otundo higni 5, skunde ma onge classroom, wan ema watelo, to kendo ng'iyo kwa piny kuno ero. Magi gik mabro timo. Nuno gongero ni sembe ipimo kod nyamin. Be nitiere gimisetimo e Homa Bay County thuolo mokalo chien minyal kono oyo. Daktari obiro gi paro maleunde, to be no aneno kantie gimano timo kacha and adieri ene monego wamiye mondo obede kom. Mak mano kanyero live e chendo mari matwake weche manyien. Daktari Evans Odhiambo Kidero. Achiel kawuok hotel mar nyadhi Maryland, Kisumu, Milimani. In fact, jogi kombiro Kisumu Kairi Valentines. En kama onego bene paro mondo mi chopi to ngona matin kata chami nyadhi ni moro matin. After all, Jaluo en ng'ato bene samoro nyalo bedo piny kaparo pache moro. Gavana mokwongo Nairobi County, Daktari Evans Odhiambo Kidero, iwendo na twak e weche manyien, twak mabiro ni kawuono nieri, to nikech nyakwa gomba kod yawuot lo kachiel kod nyilo mowuok oko mar konyo piny. Nyisa ni Haron, in intiere Kisumu kae, to goni simo kawuono ni dala WECH, idhi medo bedo kenindo tanda mar nyadhi, hotel mar nyadhi koso, iringo ng'wech kichomo mitiro bondo mondo midhi kony piny. Owacho ni en bende wuok mondo midhi kony Homa Bay County. Nyalo koso konyale penjo maduong' e chendo mari matwak e weche manyien. Ang'o misetime Homa Bay ma ng'ato nyalo ng'iyo makono oyo? Daktari osetimo macha chande, ber mondo koro wadhiele gi gima duong' neri. Arun, kinyalo kwano gik misetimo, then gitin. Kisetimo gik mang'eny to maybe ok inyal paro gite. Osepuonjo nyithindo mang'eny. An gi Susan Majaoda, wasetero nyithindo molo 1,000 scholarships, nyithindo madhi somo oko, gi scholarship modhi Harvard, modhi universities abroad kata ma university ma Kenya ga. Mar ariyo, wasegero skunde mang'eny. Nyaparo ne kane dormitories owang' Homa Bay, nadhi makonyo, wagero dormitories 2, wagero Dudi Girls, wagero Kachar Girls, wagoni Lieta Secondary School Arambe, Pamela Mboya School in Lambwe, in wagoni Arambe,
Even recently, nyecha kwa go arambe ne Wanyama Secondary School in Rusinga Island. Asumbi Girls, nwago ne arambe wang'io ne buses ariyo. And bursaries mose chiwo ng'eny. Wabiro bedo kwa gedo ewi gik mose bedo kwa timo. Yo machiek gin gik mako chak kwano. Wakao thuolo malach. Dang wakao thuolo malach. Ng'ato biro penjo to king'iyo scorecard mar moluor governor, His Excellency Awiti. 0 nono nyaka par. Onyalo chopo kar kanje di? Aonge a very good scientific method manyalo to king'iye mana kaka wacho ni kidwaro Homabay ting'iye e gine top bottom 3. Nama ka ok en nama 47 to en 46 kata 45. Mano loso kende. To wan kama Awiti gi team ne oweye emobro kawe kwa gere kwa dhi nyime. Wan tiere ga agenda motegno mana kaka ng'isi 8-point agenda mar health weche mag hospital gi ngima gi yedhe gi nyamrerni nikech ng'eni thoth joma ni odak e kor piny kamine dwa konyore to nyamreru ema konyogiga. Uwinjo chulgi ga to ok chulgi. Gin dwe donje tich ni to wachako chulogi. Awacho wach mar skul, ndiko jopuonj mag ECD. Wach mar adek en gero loso gi investors. Dwaro ng'ama otudore mong'ere manyalo dhumo dhok ma investors winjo. Apani ginene tabu ma Homabay osebedogo en jo gikia kaka ginyalo loso mondo giywa jok mantiere gi pesa mondo bi oger okel investment karwa. Kata kamano jok michung' godo gin jok ma bende nyalo dhum maber gi jok motudore bende. Mheshimiwa Gladys Wanga bende wacho notudore. Mheshimiwa Yugi Magwanga wacho notudore kendo sano tiyo ogero ji ogedo ne jomoko. Mheshimiwa John Mbadi wacho notudore kendo osebedo jasiasa bende matene. Mheshimiwa Misori bende kono Arun loso yot kabisa. To bing'e ga ni gine ndo maya ni nono goko kainya anya bed ni okalosi ten mana ni an gi material an gi gik ma wasetimo ta kwano ni kunde mwadhi tie food security nge kunde machalo Ndhiwa kunde machalo Suba mano gine edero mar mathurwa ka obro ng'iyo kaka cham inyal ket maber ma post harvest losses of losses storage obed maber. Awacho weche mag yo, awacho weche mag ohala mag mine gi yowuoyi, awacho weche mag security. Wabro timo weche mag security. Ng'eni jowa imaga rech, jolupo imaga rech kanie nam. Nyaka wadwa ne kaka wang'iewo patrol boat mondo otik sirkal mamalo mondo konjowa. To mogik joma tiyo ne county government nyaka bed productive. Maki dhi ni dwaro mondo ikony kata dwaro planning gin mondo tim titimo ok ni dhi tinwang'o ka ofisi nitie to kotie mong'awe Arun to ng'ani to go ajwa seche moko en Rongo seche moko en Sondu. Okawinjo ka iloso wach ma gima nochone tuwe Homabay ahinya weche mag mibadhi bedo tuwe counties mathoth ok dwa kete mane Homabay kende. Okawinjo kikoni mano bida dhi deal godo agenda mari. Mano is obvious is the first thing we deal with proper plan gi proper audit. Ma pesa dhi tiyo gi mowinjo tigo. Ok ni pesa wuoka to ok tim gima nowinjo tim. Bwana Governor, walose Homabay County ma nitiere endorsements kata mana sir ma jodongo chako chiwo sani. Ichano mar tema moro to pachi neno nade bende gibuogi ni loso jodongo koro kawo chung' mar wacho ni jodongo gima gineno ka gibet piny ok ne kata idho wi got jodongo. Yeah, gima timore Harun. Yes. Wantiere gine azimio la umoja. Yes. Kenya no bed achiel, wariwru wabed achiel, wabed gi para achiel. Ok wadwa ni jipogore ni magi joka ng'ane, mago paro matindo, mago gik mane ji oseweyo. Ji owinjo ng'i gi tekogi, gi parogi, gi gima ginyalo timo ne jopiny, ok gi kuma giaye. Maino kineka idhi timo endorsement mara mora. No, ji owinjo ng'i gi gima ginyalo timo ne jopiny, ok gi kuma giaye. But seche gima jodongo ng'iyo to kono oyo, wan kwang'iyo Homabay County to governor Kidero ber mondo mi otel mbele. Ka giwachre ni mano kinyal yie? An kinyalo ng'iyo nyichi neno kata kunde endorsement nyichi neno. Nyichi en gimoro mandhem. Mandhem matiende ni kata jok mane time no. No ndhem jodongo mage mane nitie kanyo. Jodong karachonye an aneno TV kanyo jodong karachonye mane nitie. Apani wawe wach no ero.
Wawinj gima jakom wacho. Jo Kenya nyaka riwre. Jo Kenya nyaka ti kanyakla achiel. To wan be nyaka wariwre, nyaka wati kanyakla achiel. Joma wamiyo tich mwadwa ni mondo otelnwa nyaka bed jok mantiere gi nyalo, gi teko, gi rieko, gi paro mar telo. Maling' wacho ni iloso kod jomoko mochung' e ng'wech mar gavana mondo gibedi piuti mari. En adieri koso miriambo? Ma pok watundo kanyo, pod walos gi jopiny, wawach gi jopiny, wach agenda kaka wabiro tiyo kodgi, kaka wabiro loko ngimagi, kaka wabiro bedo maber. To be parne nyalo biro sero jomoko mochung' mondo giweni kom? Wabiro loso, to ng'ama wabiro loso go nyaka bed ng'ama nigi agenda ne chal gi marwa, nyaka bed ng'ama nigi paro machal gi marwa, nyaka bed ng'ama nigi dwaro to gi deo machal gi marwa. Gavana Odhiambo Kidero ochung' tarik tok nomination to yudo ka ok owali mar dhi bedo candidate, ng'ama dhi fwadho bandera mar ODM, idhi timo nang'o? Ane madhi fwadho bandera mar ODM. Owinji penj ni jogo ma ok bi kawo mondo fwadh bandera mar ODM gibiro timo ang'o? Ang'isogi ni gibiya wati kik giring gia e party. Achiel kachiel kawuok hotel mar nyadhi Maryland Milimani Kisumu wacho ni Haron an ema dhi kawo kom ni eri, onge ng'ata manyalo biro kawo gino ne gipenj to jok moko madhi yombo geko to gen gichano mar wacho nang'o live e chenro mari mar twak e weche manyien. Bwana Gavana, dalo matin mokwongo yudo kom niri, ibete kom niri, ang'o ma pi wang'i chwerne, nadonja ni to mato negative. Sasa tenye gocha 100 days. Osiptende wa nyaka bed gi yedhe. Yes. Mana kaka nang'isi, areas ang'wen en osiptal, en somo, onge nyathi mariek mowinjo bed dala, obede secondary school, bede university. Bursaries. But nitie moro ma pi wang'i chwerne mikone jo kama adonja HOMABAY ni kayudo to mae ri gima nyaka kunga kete gulu mar namba achiel, onge nyathi mabiro bedo dala ni onge fees. Nyathi mariek. Los gi dayo moro maneni, kwaro moro maneni, kijana moro maneni, HOMABAY machunyo se chido ni nyithindwa me university mantie dala nikech onge fees. Wabiro miyo bursary. Jowa matho nikech yadh go hospital, wadonjo ni to yath ni osiptendewa, health centers wate. Yorewa mokadhre iloso te. Mine wa madwaro ohala wabiro miyo pesa. Los kong'yo kamera ni kendo tir jaduong'. Nitiere ng'at moro mane kod to mokone adiero osewinjo wach ni oseneno telo mari but pod ok en gadieri ni in ema idhi dhiro HOMABAY mbele. King'iyo kamera ni tir jaduong'. Tabro yawo dhoda, ng'ama nigi to nyalo biro abiro yawo dhoda ok bi lor mondo wawachi watim kako oneno kako dwaro. Wabiro winjo gima ji dwaro. Sani achiel kuom gik mabende nochako hinyo piny Luo gin bunde geko mag lweny mosechak go. Yande nogo moko Moroni, ng'at achiel nowito ngimane. Yande nogo bunde mag lweny Migori, Tiagas noringo, nitie nyithindo moko bende manohinyore. Yande bunde gi eki bende osebedo kagore. HOMABAY County dire ja siasa manogo mtoke koda gi kite. Siaya County weche gi eki mane ng'ane kik bi kar kaeri. Ang'o minyalo wacho e tulo mag siasa kata mana bunde mago nikech ok dwako ni lweny osebedo Nyanza malich madiyo e ndere kata kaka jomedia. Kamera nitiere jaduong'. An gima lit ni kuom dwaro telo ji nyalo wito ngimagi. Remo nyalo chwer. Onge tiende mondo remo chwer, onge tiende mondo gima ji owit ngimagi. Da kwayo joma dwaro kombe ni gidhi giwachi, gilos gi jopiny, ging'is jopiny gima gibiro timo. To jopiny bende ka ji obiro gigone gi koko, gibeda beda mos, gichik itgi nikech chieng' mochopo midhi go kura, onge ng'ama biro chuno lweti mondo iket kur chie debe ng'at ma ok idwar. Gimi ji thuolo mondo losi, giwachi, kato ka gia kanyo, to giamua ni ng'ama gibiro gone gi kura. To onge tiende, to maduong' waket duto e lwet Nyasaye nikech Nyasaye mamiyo ji telo. Nyasaye mamiyo ji telo. Walemne Kenya, walemne Nyanza, walemne HOMABAY, walemne kuonde mwae, walemne jowa, walemne jotendwa. Samoro kantiere gimoro ma igombo lose ma samoro ka penja mi tulni iri mar mondo mi wuoye kachiel kod wach mari mogik ne piny Luo mangima kachiel kod HOMABAY County king'iyo kamera to jaduong'. Arun gima duong' en ni wan gi thuolo mar not only loko Nyanza kende but loko Kenya mangima ka jakom Raila Amolo Odinga bedo president. Apani mane gima duong' no mogik. Miyo jowa tema pok okawo kura, ugo kawo kura, joma
noseng'ado kipande to pok odhi okawo, gidhi gikawo mondo ging'ad kura. Walos gi jowa, osiepewa, moa e Rift Valley, moa piny madiere, moa Ukambani, moa Meru, moa Coast, ni ogone Raila Amolo kura. Jotendwa te mag din mag kanisa gilemne Raila, nikech kata muma wacho ni koyier jatelo maber, ji duto biro nyiero kendo biro bedo gi mor. To koyier jatelo marach, to ji te ywak. Mano nie buk mar Ngeche 29 wes 2. Ipani Homabay dhi nyiero. Joma biro nyiero gi Evans Kidero. Erokamano ahinya Aaron. Wachopo giko mar chenro mari matwak e weche manyien. Homabay biro nyiero ka giyiero migosi Daktari Evans Odhiambo Kidero ka gavana margi mar 2 e siganero mar yiero giko mar komar gavana e Homabay County. Yiero en mari janeno mar chenro dieri mar mondo mi ine ka gik ma jatelo wacho gin gige kuma in iwuon idonjo godo ikete yiero mari. Ko gin gik makare ni bende ikete yiero mari. Molo chutho telo nyaka bede aka yienero madongo. Wang' mang'iye manopidhe ma olone pi, wang' ma bende samoro ng'iye geto mondo mi obet kaachiel gi wang' mang'iyo to siemo ni macha chande en Homabay County manolos kod ng'ane gini. Wakwene maber jaduong' e ng'wech mari mar dhi bedo mar gavana mar Homabay County. Wachopo giko machendo ni erokamano ahinya ne ofis nero mar Daktari Evans Odhiambo Kidero Jack ma bende nomiyo chenro ri obedo kare kaachiel koda ka gitudo mondo mi twagni ri obini kaka obedo erokamano ahinya migosi Jack kaachiel kod ofis te mar gavana Evans Odhiambo Kidero. Kamera 1 Jesse Omondi erokamano nyaka achiel kod Zero Babel head of producer to kod head of gik mara mondo wachopo kar kae migosi Dan erokamano ahinya kawuok kuoma erokamano kuom kendo lutiba chakwa dogo time kendo chieng' machielo nikech ni wacho ni wakele to wakele oking'e ni kiny ni wakel ng'a e koma achiel nire. Jinga en Haron Otieno, ibedo gotieno maber. Good. Very good.